hakikisho hawa walimu waachiliwe waende. Piny owacho osechako chenro mar timo lokruoge e sikunde mag piny owacho e gwenge mongoro kaka achiel kuom yore mag duoko piny kwan mar jopuonjre maweyo somo. Komishona ma kaunti ma Marsabit Nomar Kamora mane loso e kinde nyasi mar chwalo somo e yor chenro mar Sekip okoni sikunde makono osebedo kod achiedhnade maka kod kacha gino momiyo jopuonjre weyo somo koni gin gi tudruok kod migawo mar somo e bero chenro mar somo e county no. The interventions that I meant to improve were the quality of education, the learner participation in education, and improve the aspects that make quality education, aspects of access, such that we get our children into school, the aspect of retention. These children are kept in school throughout the cycle that they are supposed to be in that school, and they are assisted to get quality education so that they will be enabled to transition into another level of education. We are also aiming at recruiting more teachers, especially in maths, science, and English. We also have an objective of improving the infrastructure, the number of classrooms in this school, the learning rooms that we call laboratories, and so on.